Machiegni kero nyakoro mgajwang chenro endatil wadhi mbele gi weche manyien. Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni onge oganda mobarore manyalo yudo telo mar piny. Mbadi osundo oganda Luo ne oyie obed kanyachiel ka gimanyo mapiyo yore mag tieko pogruok e paro moseneno. Kata kamano osiemo jotelo mapuso weche ma ok chiw luor ne ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga. Walter Nyambaga ndiere kod ler. Twak mare mane okelo kanyakla jodak ma Lang'ata, Mathare, Kibra, Dagoretti kod Embakasi e mbalariany ma Multimedia County ma Kajiado. Mae otimore kinde chiwo sir mag basari mag somo ne jopuonjre, kendo ka Mbadi okoni oganda Luo ni nyaka ket tenge pogruok margi kendo riwore ka gibiro manyo tend piny gi dwol achiel. Onge leader marem ma onge gi kasoro moro kuome. Every leader nigi weakness. To Kenya sae sama nyora eno nindo vacuum ok bedi e leadership. Omiyo jakombe ng'ato nyaka ne kao kare to mbulu no olwar mana kumo wadgi maduong'. Katuti kati neno nang'o in mineno no tino inyalo to mikwong ne Oburu. I'm telling you. Ndalo mag ng'ato ok inyal ng'eyo e piny ka. Jatend migao mar omenda otielo ne jotelo mag Luo mapuso weche manyiso koso luor ne ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ne medo nyiso wichkuot kendo chiwo achaya mabiro miyo oganda mamoko kos luor ne Oburu. Let me ask jowagi. Nitie wich moti? Oburu muneno ji ochayo ni kawuono we kora wachi. Ang'eni ji osekono uno Oburu emane advisor ahinya. Tadwa nyiso uni kidwaro ng'ama okelo broad base ma Mbadi nitie ni en Dr. Oburu. Nadwa no wach ne jowa matindogi. Mokwongo ji nyaka luor jomadongo. Wanyiswe na chopo kama chope ni nikech luoro jotelo madongo. Waseringe ndarandi kako oganda. To waringo pile ni wadwaro ratiro. Ni wadwaro ratichwa. Actually ok ratichwa, ni wadwaro ratich jo Kenya. Ne ok ochwewa mar manyo ne jo Kenya ratichgi. Apana. Ng'at machung' kamikane giri nyaka obed ng'ami trust. Nyiso ni nitie kako trust Mbadi. Nitie kaka noherowa kako nagi. Kaeto kawuono jomoko kasowa. Ni wan wadhiyo, ni wamanyo kia human rights, kia watima ng'o. Dhier. Onge ng'ama dhier mitne. Onge ng'ama mor kodenyo. Dongo. Jopiny korka korgi ojiwo jotelo mondo ti kod thuolo masani mar kworo dongruok ne oganda kapok thuolo mar yiero chopo. Kama noketie ni nitie gima miluongo ni kaw to gi kwalo. Wadwa ni kaw mondo denda ni opogre. Gini kaw miyo ok rach. Kizungu mang'eny onego ni ndiko ni gino notimore kama to lal to joka odhi ng'eyo. Mano gima rasaurino. Ng'ama koro chako duogo moneno ni sikul nyaka koro mi jowagi mondo nyithindgi osom. Maka chieng' moro wa Nairobi ka to wagi teko owaka en gi nguvu nikech apuoyo koti chamo nyathine. E romono bende ochiwo thuolo ne joket liet mokoni sirikal lokore kendo gisani nyaka yutie kapok awayo jogore gi lak. Misigo noro mating'o. Yenaura lor misigo endele baba ka. Babe akao misigo akelo kume. Baba, misigo ni te. Wan gijo wakata kibira kanyo wan contractors mabe ma professionals. Okimanyo olos na team moro mar contractors go to wach no mera wami uma hotel. Kinjo go chak gi kwai kendo. Ne wan gi pek mar school fees e yot. To wapo ka Mbadi oparowa moyorowa e grassroots level mine mane kijiji. Nikech joma mine gin joma beyo. Kitimone maber to wiyo ok wil. Walter Nyambaga, Ramogi TV.